en administrator matiku tich administrator manyose mecha. Okay. Yeah. To iwacho kanyo ni chief nigi ting maduong' ahinya kochakore kod notification chaka ng'ato tho e dala to tene chief one kaka jogi nyalo yudo burial permit gi death certificate ka gidhi e registration of persons and death, births and deaths registration bureau. To chief kae ma ywak osebedo ka nitie ne gine magi collude gitudore gi jomoko mar sando mon liete kod ji mane gi midhiere weche mag lope. Nying chief osebedo kiracho ahinya kata kia online sani e studio ka. Tiwacho ni chief chief waluoro undi to kata kamano ye undo watichi weche gi rangisi mondo puonjre konyre uru ka. Ingeni nying chief osebedo ka rach nikech chief nigi legacy mane ai colonial period. Ne en joma ne wasungu notiyo go mokwongo kuom nyanyasa jopiny. Ato sirikande machon be nosetiyo kodgi marach. Inyalo paro ndalo mani wacho ni kan Rambe to chief nyalo biro lomako kata gwen. Ndalo no chief ne nigi teko mane iluongo ni the Chief's Act. Ma chief nyati magama chief moro thurwa ne ni kata gesel. Mokane ji onyaka likanya kata 1 week. Tichwe dibo karao. Uwuotho gi yudhe. Oyudho gi yudhe. To but chik masani tiyo loko mano. Okay? Monego be ni chief en ngama facilitate development. Chief en ngama konyo jopiny. And therefore one of the things Dr. Molo, I watch Dr. Molo because I know I have spent a lot of time ka awinjo pache digimo. One of the reforms Dr. Molo sebedo ka timo and to try and transform the provincial administration mutingo nyaka chief assistant chiefs and mondo gibed gi new image kendo gibed ni gitiyo ne jopiny rather than tiyo jopiny. Okay. And therefore there are a few cases medo ni chief nyo o jopiny o mamo didwaro barua tinyise ni kuongi dhi pur na e puotha monde. Koki pur e puotha to okang yud barua ni. Ndi chief moro mane ndalo moko oke serikal mokalo. Na gocho ne ka clients ga moko sedhi ni dwaro barua to dagi noko bichiwo. Nikech clients kage ne migogni. Gima jowa nyako ng'eni nyaka migogo bende gi ratiro lo. To kage dhi to ni chief otamogi to wuon gi no tho koro tiko higni 20 wetegi odagi timo succession. Kejo wetegi ok dwani mondo gi share gi nyiri. Koro nyiso ni kata unyalo timo mondo luongo wetegu mondo join. Chief odagi. Ka chief odagi sani at least one gi offices mwanyalo dhi malo kech wuodwa ni motelo ne joge. But no chuno na dhi e court mondo kwa court mondo luong chief. Ma court no luongo chief mopenjo ko jinto idagi chiwo barua ni nango. Okay? It file kapo ki file a succession. Ke nyagi file succession gi barup chief. Yes. Ma court no chuno chief modi omiwa barua. Okay? So ngama chief otamo pod nyadire ACC. Okay. Kata ADCC kata regional commissioner. Kata county commission. Mondo onyis county commission jogo to nyal chiwo barua no. Yes. Chik wacho ni chief emanyaka chiwo. Ginyalo then chuno chief mondo chiw barua. To ka chief kotame kabisa to podo nyalo dhi court under process miluongo ni filing a miscellaneous application. Minus just a small application. Ma court ng'iyo ni ang'omio jasirikal ni odagi timo gini. Iluonge ni koketimo to court bro kauni atwa. Yes. Yeah. So that is possible. Okay. So, yeah. But more and more angeni bana kaka any other group nitie tong muku. However, as it you get them the chief mang'eny. Tangeni chief is doing quite a lot. Monego wa support gi kendo wane how we can work with them. And I'm working closely with several chiefs under docket